Jagoro mar arita Raymond jiwo jodak dhimo mantiere Karachuonyo West County ma Homa Bay mondo kaw thuolo mar mbolea manengo kendo gipur. Omolo mane lose kinde nyasi mar alam mar kiche onyiso oganda mondo ogol wach mar ni gwengegi ok chiegi kendo pur. Piny owacho nengo mbolea yo nyaka siling 2,500. Our ushers, serikal nchogolo mbolea, joma nchutiyo gi mbolea ang'eni yuto gi ber moloyo joma ne ok otiyo gi mbolea. Wathoro weyo ni wan piny wachieko kwa mbolea. Adwa nakwa jo dalawa e yo makende. Ni kiti gi mbolea, nitie mbolea okel mondo yuto wa obed malo. Puodho mar eka achiel moro go gunia achiel kata gunia ariyo. Kitiyo gi mbolea to ibiro nya pich. Koro idwaro mar jeni koro bedo mabup to Nyasaye gwedhowa wamedo dhi mbele. Gi dakika 17 ma sekalo to Shela mar otieno kamano